gi kaunti ma Kisumu kama ng'e ni en mor ne ji mathoth mosebedo ka pidho ochele. Gikone to koro en fungruok ne jopur ochele ma ahero e kaunti ma Kisumu. Bang' chenro mar kuoyo yadh winy chakore otieno ma nyoro. Chenrono notelie gi tend kaunti ma Kisumu. Ka koro jopur nikod geno ni chenrono biro tieko midhiero ma gisebedo ka gikaloe. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Otieno mar chieng' Jumapil, chenro mar kuo yath mariembo winy mosebedo ka kelo midhiero ne jopur mchele mahero nochakore ayanga. Masin makende ma otisi ni drone ema itiyogo gi jokuo yath. Masin ma kamano nyochako fuyo e kor lwasi e midhiambo manyoro kendo okelo geno ne jopur ochele ne winygo mag mire koro idhi riembi chutho. Jatend migawo mar pur e kaunti ma Kisumu, Kenneth Onyango, osingo neno ni chenrono okelo lokruok. Nyaka watim matek mondo wakony jopur magwa maka mondo mi problem ni ok chak ok onego bed ni hinyo jopur. Ka jopur osetiyo matek mopidho mchele onego oyud mapato mowinjore gi tijgi. To koro ka winy dwa biro chandogi as the county government or when we link with the national government nyaka wayud solution. En midhiero ma jopur osebedo ka kadhe kuom kinde malach, ka thothgi osebedo ka ywago lal ma winygo osebedo ka kelo. Winy osenyuol e namni mopong' thich. Onge faida mwanyalo yudo e wach mar puro michele. Wapuro ne winy to winy kawo dhigo, winy dhi nyuologo nyithindgi to wan to wadong' kwatho. Michele wapuro gi pesa mang'eny, fertilizer okawowa pesa mang'eny, sani wathagore kaka watim onge nikech winy ochamonwa michele. Kuom thuolo malach, nyithindo, mine kod jodongo osebedo ka ywago reyo e wi mano ma giwacho ni ywaruok mar tend kaunti ma Kisumu e kedo gi winygo. Winyo ne ok go gi mitoka. Winyo ne ndege biro abira to ringo e nam ka didek to nego winyo to koro sani giseketo wachandore to nitie ng'ato ni fawo pesa ma winjo maber to hata winjo marach nikech apuro to owacho ni yadhno kogo ni to dhi negowa wayie mondo watho. Geno koro nitie ni chenro mar kuo yath mariembo winyno dhi kelo e giko midhiero ma winygo osebedo ka kelo e puothe ochele ma Ahero kod alwora mare. Lydia Okeyo, Ramogi TV.